Jo-ohala manomi chik madar kuondegi mag uso mapile kiterogi Uhuru Business Complex koro kwayo tend kaonti ma Kisumu mondo okonygi lando lokruok ma otimnegi mondo mi kik giwit jong'iepo kendo ohandgi kik dog piny. Ne gimedo ni weche ler kod mall mar ohula e chirono bende mondo rangi mondo koth kik biro chenro magi, ka bende gikwayo kwe kod horuok e kinde ni moganda loso e seche ma bende ne gidhi nyime kod gero stonde magi magibiro loke ohala e chiro mar Uhuru Business Complex. Koro kik ng'ato bed gi luoro ni chiro nigi koko, chiro onge koko. Mana mano timre nyoro cha en gima timre everywhere. Otimre football, otimre kar siasa, lakini ok en part mar chiro ni chiro nigi koko. Traders are here, Nyamlori team are here, Garissa Lodge are here, Apindi nitiere ka, every stakeholder city manager no bedo go piny mo wuoyo go. Momiyo everybody biro ka. We are not going to demolish every structure outside. Sani wabedo piny gi traders wago kod gi mbaka. To wali riko roketgi emomiyo wakelo kika. So far process is so good. Gibilo small safi nikech ka wang'iyo piny kae nyalo bet ni ka koth oa malo kucha ka ridre piny kae to nyalo hinyo jopiny gi. Ji duto gin jo-ohala, kila ng'ato onego bed no loko ohala kaka noloko. Ok onego bed ni dhano kosebiro ka to ng'ato dwa noyak. County government ema mondo konywa mondo pogi gi bende gi peace, giwuoth ging'e kila ng'ato gi kare kaka ne giwuotho karwa one by one ka ging'eyo kila ng'ato ni ot achiel achiel. Jogi bende county government mondo wuoth mondo ne kila kamo ng'ato achiel achiel obed gi plot achiel. Ok ni ng'ato mako plot ariyo, ng'ato mako plot 10 to jomoko to onge ka uso. Gima nyakwang'e ni sa asaya ma idwa tim gimoro, nyaka ng'ikni moko bedga kata mutni moko bedga, to mutnigo kobete tiloso to ji dhi mbele. Wan ga jo-Nyamlori ang'eny jomoko ne nigi fear, but fear no koro wasegolo kuomgi kendo they are all here. Watemo mana nwa fix gi space mantiere moromo.